Imore nyikwara mugiro kamana nyako mkitera mugi TV ka une wangsai chendu maro imore kama wachini weche mosebedo ka timore pacho ka gi kuonde mamoko bende waduogo ka en gi Wilson Ochuka jaka Buoch Kobita kaka jaloko marwa an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach deno Ombija taya nyakwar guok ocha pesa magi weche manyien mawando. We want to make it very clear that we want our comrades released. And today, we want Kibet free. We want Butati free. Kaka yor kwedo ndicho mar rowere matimore pacho ka moko kuom rowere no ramo modonje chuny boma ma Nairobi kod moko kuom gwenge mar chwalo ywakgi. Dogo lo chik ne tenda rita kweni owe thuolo ji 7 moseteki kendo chwalgi e doho ma okoleo. Joma mon kod wong to yuyu gi ng'wech nyaka ka polis ite leng nango timbi goi awacho ne joma chuo ne kiponi di dhako no ingi gi ngufu koduong imbe ka polis kot. Jodolo manyatike obago romo mar puonjo joma chuo mondo yaw chunygi kaponi sandogi gi mine utegi. Tijwa ni to en onge time ne en olure kaka tich chalo. Anyalo wuok okinyi ka tich beta duo kata saa 5 otieno. Kachaka na ansies ne dwa tich nyaka ang' saa 1 odhiambo. Anyalo sokada gi 1,500. Bendi ng'eyo ni moko kuom jongware mag ndiga pod oniano gi tijno kata doko ni apiko timonewa. Erokamano dwaro winjo pachi 2-3-6-0-0 kendo wadwaro nu hayo maberi ga mar 2025 makoro wachomo sani ni. Wachaka ni weche manyien ni ng'uro sebede wi tim mar ndhiyo kendo lal kod rowere makwedo sirikal e pacho kae. Odiochieng' ma kawuono rowere joma kedo ne ratich oganda kaachiel kod seneta ma Busia Okiya Omtata nobago ng'anyo e chuny boma ma Nairobi kaendi mar sundo piny owacho mondo owe thuolo rowerego. Ng'anyo ma kamaendi nochweyo omiyo makgi moko kuomgi gobila. Jafwambo marwa Efi Nyakidi olosonwa sigana no. Iro malungo wang'. Obila gi farese maggi. Ng'wech en mar pakago yieyo. Ma e kaka chuny boma ma Nairobi ne chalo. Rowere kaachiel kod jogo makedo ne ratich oganda nochopo mar medo sundo piny owacho owe thuolo rowere mosendhi kendo lal godo. Tim ma osebedo ka dhi nyime pacho ka e jumbe mokalo. Ne en ywaruok kind obila kod jong'anyo. Jong'anyo nonalore gi nyororo ka rueth pur kaka ranyisi mar chung'e achiel kod jowetegi mosendhi kendo lal godo. Kata odoko ni sirikal badelach, obila mane omi chik mondo pudh oko kendo keyo jong'anyogo nokobedo kod tich mayot kendo puk nobedo mapek ne otenga ka idado nyororo kuomgi. Ka giloso, jong'anyogo chiwo pachgi ka gikwedo teko mang'eny ma obila otiyo godo kuomgi mar ni ng'anyo margi ne en mar kwe kendo dwachgi ne en achiel. Yudo duoko e wi rowere mosendhi kendo chal margi okong'ere nyaka sani. Moting'o Bill Mwangi, Peter Muteti, Gideon Kibet mong'ere ahinya kaka Kibet Bull kod Bernard Kavuli e kind mamoko. We want to make it very clear that we want our comrades released. And today, we want Kibet free. We want Butati free. And we have just witnessed the worst brutality by our Kenyan police. We have been vindicated all this time. I've been saying that police brutality, police killings, police abductions will never end in this country until we address the root cause of our problem. Gimedo ni bad migepe mopogore pachoka okosebedo katiyo makare kendo nyaka keto kenge mag neno ni chenro duto mag piny Kenya odhi nyime kaka winjore. Institutions of this country are not working. After judiciary high work, the other day watu walikuwa na crime Magakome ya resign because judiciary imekuwa rotten. E kindego jong'anyo manoyudo hinyruok noyudo thieth mapiyo mar konyo reso ngimagi kama bang'e noring kodgi e ute thieth mopogore. Tuko na wazazi wetu. Kata obedo ni jong'anyo go nomako chung' mar bedo e apaya mar Aga Khan Walk nyaka migi duoko e wichal mar jowetegi moselal godo, giko obila nomakogi kaachiel kod seneta ma Busia Okiya Omtata kendo chwalogi e tesend obila ma Central. Motelo ne ma e yote mare ne ute fwambo, ogai mar jomin bura Renson Ingonga nochiwo chik ne ogai mar obila Douglas Kanja kaachiel kod duol marango tije obila pachoka IPOA mondo tim nonro mapiyo e wi ndhicho makama mar rowere kendo chiw duoko kuom thuolo mar ndalo 3. Nyaka sani penjo maduong' en ni roweregi ni kanye, to en ng'a
mandhiyo kendo lal gi rowere. Tok ywaruok kod obila kuom thuolo malach, giko rowere go kaachiel gi jogo makedo ni ratich oganda omaki motere tesend obila. Kata kamano, pod gimako chung' ni gibiro chiwo duondgi nyaka kanyo ma giyud duoko ni rowere mosendhi kendo lal godo ni kanye. Efinyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Ng'anyo manobagi Nairobi kod rowere mag Gen Z mar kwedo ndhicho mag oganda e pacho ka endie nodhi nyime counties mamoko bende e pacho ka, kendo obila ne orakore kod jong'anyo. Kaka ripota mar Millicent Adhiambo lero, ng'anyo ma kamano to ne ok onene e bombe ma alwora ma Nyanza kod Rift Valley. Ng'anyono mar kwedo ndhicho mag oganda mosebedo kadhi nyime pacho ka mane ogolo oko rowere mag Gen Z ahinya to e boma ma Nairobi ne ok owe chien bombe mamoko kaka Eldoret, Embu, Mombasa e kind mamoko. Kae boma ma Eldoret, ng'anyo ne oduogo rumo apoya nono bang' ka obila donjo kendo rakore gi jong'anyo ka gimayo gi andika magi makwedo weche ndhicho kaachiel kuomgi moyangi kaka Ruben Kigame ne ondhi. E boma ma Embu, obila bende ne orocho ng'anyo mar kwedo ndhicho mag oganda pacho ka kuma ne gidiro iro malungo wang' mokeyo jong'anyo. Ka alura makadho wadh nam chumbi, jong'anyo mane owuok oko mariwore gi jowetegi e kwedo weche ndhicho mag oganda ahoya e pacho ka ne ondhi kod obila. Twataka wale vijana waachiliwe haraka iwezekanavyo, na hata ikiwezekana international community pia ingilieni jamani, hizi vita si vidogo. Polisi wamekana, IG Mr. Kanja alikana pia. President amesema ataacha. Hii maneno ya ata hatutaki, tunataka ya ame. We are going to do citizen arrest on any abductor. We shall abduct the abductors na tuwapeleke katika police station. Komachielo, bombe malura mar Nyanza kod Rift Valley, kaka Kisumu, Siaya, Migori, Homa Bay, Kisii kod Narok, ng'anyo ne okodhi nyime. Moko kuom rowere mag Gen Z mawuok Kisumu ojiwo rowere mondo wetiyo gi mbui marach e loso piche mag jotelo e yo ma ok owinjore e kindeno bende gikwedo teko mathoth ma obila tiyo godo kuom jong'anyo. An ok support abduction. Abduction kapo ni ng'amutimo abduction no onego manye to mondo make. Lakini wabe wan Gen Z nyaka wati gi social media maber. Kaka last kijana manyo mak Nairobi Ngong. Picha manyo keto mar President Ruto kanisa nduku ok ber. Polisi ne odog chien ong'eni ya joge doro right gi. Oweti gi polisi barach. Polisi nyaka ng'eni magi people. Odog chien to ka tek wabro wuok koro jite. Piny rach, dhano denye seriously. Jokende ratich oganda ma Kisumu bende oseo sirikal e wi tim matiyo kod teko mathoth kuom jokenya mang'anyo ka gidwaro mondo od bura mamalo oluong twak makende mar loso e wi midhiero no. Conflict resolution wacho ni the absence of war does not mean there is peace. Wacha achiel emane rowere gi wuok oko ka wacho ni joko momaki mantie mapod ngima mondo gol, to ka ok nyal gol to tergi e court. Koro ok en wach mawendo mami makone jogi nikech ji osewache, joma osewache to dak osemaki. Issue mar abduction koro osebedo national disaster. Parliament obed recalled, watiek tarik 1 kiny to parliament obed recalled mondo wach mar abduction ni owache bunge motegno mondo jok moyudi ni timo gigi omaki. E boma ma Narok, kata obedo ni ok gisir weche ndhicho mag oganda, kwe makende mane oneno kono e kinde mane rowere mag Gen Z to ne obago ng'anyo mar kwedo wachno e boma ma Nairobi. Mimi nataka kama maandamano iendelee zaidi. Hata huku ni venye tu hawajatokea, mimi ningekuwa mmoja wao. Inafaa iendelee hadi serikali iache kufinya watu, iache kuabduct watu, mambo yote irudi vizuri. Magitimore ka familia ma ok tin ne abiriyo yuago wedegi mapoko yudi nyaka nyocha ndhegi kod ji ma ichichgo ni gino bila. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Kata kamano, doho golo chik ne obila mondo owe thuolo jokenya 7 mayangore ni ne oteki gi ji ma ichich ni gin obila. Doho dwaro ni achijego mondo chwale doho kiny ma ok oleo. Maendi bang' bura mano chwale doho no gi riwruogo kinde mar LSK kod bura mano chwal gi seneta ma Busia Okiya Omtata. Kaka jafwambo marwa Hilda Obuya leronwa, ogai machon mar doho David Maraga bende onyiso sirikal ni ka oganda odonjo higa manyien to nyaka giti matek mar loko ngima jokenya.
E bura mochwale do mamalo ma Nairobi, Seneta Mabusi Okia Omtata dwaro ni do gol chik no gai marobila kod bad migao mar okwach kich. Kaachiel gi apizas mang'weyo maling'ling NIS mondo neni ochwale do ji abiriyo duto moseteki gi kweth ma ichich godo ni obila. It will be interesting if they have got fights on abducted people and they don't know that those people they don't know who abducted the people. That will be an interesting development. But there's a lot of cosmetic things going on. What's important, let them prosecute these people or release them. Omtata oseo sirikal mowacho ni tiyo gi tok moruodho e rocho ratich oganda jo Kenya. Omtata bendo osundo gai mar obila Douglas Kanja, gai mar okwach kich Mohamed Amin, kod jatend NIS Nudin Haji mondo mi ogwe tao kalore gi mano ma owacho ni gisere mkaw ting machiko miyogi. But before I get to the DPP, my focus is on the president and his two acolytes, the Inspector General of Police, Director of Criminal Investigations. And the third one is the Director of the National Intelligence Service, who must be telling who are the people disappearing Kenyans. We have no doubts that they are the security forces doing it, so we are not questioning that we don't know where these people are. We know they are being held by the security forces in an ungazetted detention centers. Bura maket kod ma bendo chwale gi riwruok mar okinde LSK e do ka gidwaro mondo mi do ka okang' mar keto badho ne apizas mag arita kwe mondo kik dhi nyime gi ndhiyo jo Kenya e tok chik. Kaluwore gi bura makama, jang'ad bura Bahati Mwamuye ogolo chik ne bede migepe mag sirikal marango arita kwe kod chike mondo mi oneni owe thuolo ji abiriyo manodhi kama oting'o Peter Muteti, Bernard Kavuli, Billy Mwangi, Gideon Kibet, Roni Kiplagat kod Steve Kavigo. Kendo koro gidwaro mondo mi ochwal gi e do tarik 31 dweni ma okoleo. Bende jochiw arita omi chik ni kik maki kendo kik teki jo Kenya go kapod do dhi nyime gi nonro e wi burano. E ote mare mar loro Iga, Maraga wacho ni Iga ni osabedo matek ne oganda jo Kenya kendo tim mar teko kendo nego rowere matimore ataro mar chik bende oseduoko piny geno mar jopiny e telo mapacho ka. Owacho ni ng'anyo mane obagi kod kweth rowere mag Gen Z ne en mondo mi Kenya obed kod telo makare, ahinya to e sekta mar somo kod thieth. E ote mare ne sirikal e higa manyien mar 2025, Maraga dwaro ni ji duto manigi ting' otine jopiny gi lek mar bero ngimagi. Hildo Buya, Ramogi TV. Ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka bende dwaro ni oganda jo Kenya mayande ondhi e yo mapok oyangi owe thuolo mapiyo. Kalonzo oseo sirikal mar Kenya Kwanza mawacho ni dhi nyime gi telo mar agoko e pacho kaendi. Noloso ka oteni kod jotelo bura kamoting'o jagoro maduong' mar Jubilee Jeremiah Kioni ma ohum kaka jatend piny William Ruto osebedo katayo Kenya ka. We demand that all 82 youth who have been abducted in the last 3 months be released and returned to their families immediately. We also demand that all 29 missing youth whose whereabouts are unaccounted for be accounted for forthwith. We also call on our international partners to note these serious crimes against humanity being perpetuated by the Kenya Kwanza regime and to add their voice of condemnation. We support fully any demonstration or protest that are being carried out anywhere in this country calling for the release of those young people who've been abducted. Again, I also want to say that it is not an opportunity for any of us to use that opportunity to build our political careers. No. The young people of this country, those Gen Z, are stakeholders in anything we undertake as Kenyans, including siasa ya Kenya hii and the call for good governance. Giko neno yudi jalup ruoth Mamalunga West Sublocation manigame e county ma Siaya Christina Weno mayangore ni nyocho teki gi ji ma ok ong'e chieng' tich abich juma mokalo. Jalup ruoth no yudi gi jopiny e bungu moro manie gweng' ma Masara, Suna West e county ma Migori ka pache olal kendo ne oring kode nyaka hospital moro mondo yud thieth. Obila matesendo obila ma Masara ema nyotero nyaka kar thieth. Moyango gi jalup ruoth ma Suna Loa Paul Yogo molero ni oseyudo report kowuok kuom Christine ni nyocho teke gi ji moko ariyo ma nyocho rwako lep obila. Olero ni achije go nyocho odhi kode nyaka e gweng' mag Keroka e county ma Nyamira kaeto bang'e gitere nyaka Masara ka otwe wang'e.
E report ma ochiwo nowacho ni achijego nyocha omako kar saa 4 mar okinyi ka odhi goyo chapa ote manyocha owuok e romo mane obagi apis jalup commissioner magem. Dichuo moro e kaunti ma Bungoma dwaro ratiro ne nyare ma jahigni 14 ma ichich ni nowito ngimane bang' min gi rodhe marach. Nyakono manyinge Vashti Kanyingi en japuonjre skul nyiri mar Rang'ala oyangore ni nyoduogo dala ka omer. Wach manomiyo min gi owang' morodhe mochuo tho ka iringo kode hospital. Judith Omondi miyo ler mar wachni. En kuyo kod lit dalani mayudore kar dak Malimara Teso South, kuyo ma okel kod tho mar rawera manyako ma jahiga 14 mane owito ngimane e kinde manitere kar thieth bang'e yudo chwat koa kuom min mare wirani ne oduogo dala ka omer. Wuon nyako ni Emmanuel Barasa mayango ni ne owere kod min nyithinde higni bura ma okalo koni nonro winjo tim kendo tim ratiro ni nyare. Mtoto wangu ameuawa kinyama. Nimeenda kulingana vile nimeona mtoto wangu. Hiyo sio kifo ya kawaida. Mtoto yangu ako na fracture kwa kichwa hapa mbele, kwa uso. Mikono amepigwa, ako na bruises, miguu amepigwa, matako amevurutiwa chini, kwa kichwa hapa ilikuwa imepasuka. Ni kama mtoto alisukuma kwa ukuta. Barasa koni nyakane owere kod jaode higni mohewa par ma okalo, okose yiene bedo machiegni kod nyathine. Wasiongei na mama yake. Nilimpatia uhuru wa kufanya mambo yake na akaniambia nimpe uhuru alee mtoto wake nisiindafie na yeye. Baba mama alienda akapata nyumba ingine. Nikijaribu kutafuta mtoto nimuongeleshe, nilikuwa nakuwa denied that right of speaking to the kid. Anyola bende dwaro ni mondo timbero mapiyo mondo yang po ni rotho emane onego nyathino. Mtoto ni kama alipigwa kitu kama kifabutu kwenye kichwa kwa sababu kuna shimo ambayo inaonyesha ni kama alikuwa na internal bleeding. Alafu tukaangalia mwili uko na scars all over. Tukajiuliza nini inaweza kuwa ilifanyika. Ni wakati tumekimbia paka police station. Serikali isaidie wazazi wa mtoto, ukweli ujulikane ni nani aliyechukua maisha ya mtoto. Osepidi matisendo bila madungosi Francis Gashoki koni gise cha kotimo nonro min nyathino osemaki kata kamano we thuolo kod rambun ka irito duoko mar bero. The mother is a nurse. She assaulted her daughter. The letter came later to me at night on 26 December this year. She akapigwa msichana. Akawa msichana anaumia. The process akapeleka kwa hospitali. Kupeleka yaka hapo na hospitali. Jirani. Kupeleka mochari. Tukapata information from the chairman wa community policy. Tukasema tukaanza kamata yeye. Tukapeleka kwa mochari. Tukaverify tukaona who was found. Now the case is in the DCI. She will be taken to court tomorrow. Miyono ne okoyie loso kod jofwambo. Judith Omondi, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto koni Kenya biro uso ring'o ne pinje maoko kaluwore ni Kenya dhi bedo kod dhok mag chiemo mathoth bang' chanjo mar jamni ma ichano tim e pacho kaendi. Ruto kane olose kaunti ma Narok koni sirikande bende manyo yore mag medo chiemo ne jo Kenya. Walter Nyambaga miyo ler mar wachni. E twak mare kaunti ma Narok e gwenge ma Kilgoris, jatend piny William Ruto nono kod jok makwedo chanjo mar jamni e kaka jok man chien miwuoro moko ng'eyo ni tuoche mag dhok kaka achany to kod mago magaremo mako jamni. Na unajua shida kubwa ya hii kitu, hii fitina na porojo na propaganda inaendeshwa na watu ambao wangekuwa ni viongozi. Imagine. Sisi wote tangu mimi nizaliwe tulikuwa tunapeleka ng'ombe kuchanjwa kwa sababu ya foot and mouth disease. Kwani niwaulize nyinyi, foot and mouth disease imekuja Kenya juzi? Si imekuweko tangu hiyo yote? Hata tuko na jina ya Kimasai ya hiyo foot and mouth disease ama? Si iko naye jina? Inaitwa nini? Sasa hii unasema inaitwa Olgulu hii. Sasa hii Olgulu wewe utaki tupige chanjo, utuambie sasa tufanye nini? Ruto okoni Kenya biro bedo kod chire pinje ma oko mag ring'o ni mar tok chanjo mar dhok mapacho ka ring'o dhi tiape thurka matamre gi nono. Nyinyi mtauzia watu nyama yenye iko na ugonjwa? Kwani unafikiri wale watakubali kununua nyama yenye iko na shida?
Nyinyi wafugaji hapa mniambie, wangapi hapa wako na ng'ombe? Si kila mtu hapa iko na ng'ombe? Mimi nataka niwaulize, umeshawahi kupeleka ng'ombe yako kwa chanjo? Wale wamepeleka ng'ombe yao kwa chanjo siku moja nione. Sasa shida iko wapi? Ile chanjo wewe umekuwa ukilipia. Nimesema safari hii, kwa sababu naweka pesa kwa kahawa, chai, sukari, mimi niwasaidie hiyo chanjo ambayo umekuwa ukilipia, wacha nikusaidie nikulipie this year. Ruto okoni oketo bilionario mag loso pien mibiro usi ne joketo mwandu kendo ma biro chiwo chiro. Ruto koni pien mathoth pachoka ilosogo mana bul, moko guogi chamo, to moko ininde, kendo moko okonjo Kenya. Jambo la tatu, tumeweka pia pesa karibu shilingi bilioni 2 kwa mambo ya leather value chain. Nakuta iko kiatu ya shilingi 50,000, iko kiatu ya shilingi 20,000, iko ingine ya 5,000, iko ingine ya 2,000. Watu wanaenda kununua ng'ambo, na hiyo kiatu ni ngozi ya ng'ombe ya wengine. Ngozi yetu ya hapa tunaharibu na kuliwa na umbwa, ingine tunatupa, ingine tunalalia. So tumesema, mimi nimeamua ya kwamba hii ufugaji lazima tuweke dhamana. We must put value in livestock. Jatend piny bende okoni jonyiedho biro buonjo kalore kod bech chak madhi idho, kendo jonyiedho kom margi biro loth ne jopur makare. Maziwa hapa ilikuwa inauzwa 30 shillings, 30 ngapi? Tukakubaliana na bunge, tukaweka bilioni 2.5 ya mambo ya maziwa, na tukaambia KCC walipe shilingi 50 kwa mkulima. Bei ni shilingi 53, ni shilingi 53. Hiyo shilingi 3 iko juu, ipatiwe transporter, ipatiwe huyo mwingine, ipatiwe broker, sijui nani, wagawane hiyo shilingi 3, lakini 50 iende kwa mkulima. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Haya, wadhi yu moro machuo kudugi weche manyien bang' dakika matin. Aneno kama makamu wacho ni Trevor nyis jolute ni yore duto chomo Siaya ka baba kotel negi gi baba Raila Amolo Odinga gi gavana ma Siaya James Orengo. Mano makamu. Aneno ka endire Ramogi TV ma endi jakom Gideon Ochuka wuod Kabondo. Trevor moro kod Ramogi TV kendo aneni malere Kabondo kae Homa Bay. Akwayo maber ne gavana maro Honorable Gladys Wanga kod MP maro Honorable Ivo Bara kachiel kod jo bodaboda mawuok Kabondo duto. Mano jakom Gideon Ochuka wuod Kabondo. Aneno ka endika hayo maber ne Nyakach Elders kod Luo Council of Elders duto ka kiny gichomo Luo Cultural Festival ma Siaya. Mano Guy Philip Ochieng mar Jimo Clan. Aneno ka ntiere ka endi bende Collins Obuon wacho ni kawuok kata Agwambo Junior wacho ni maendi Collins Obuon kawuok Miguye kata Agwambo Junior Pindre watamre wach mar yanyo kir kata chayo jotelo. Wano kwa mor okwadwar mar ng'anyo kaka chokora nikech mano en chayo kir. Gitamore gi wach mar chayo kir. Ano ka pod oting'eny ka endi Engineer Victor Okuna. Engineer Victor Okuna wacho ni aneni maler kawuok Osingo Migori. Wakwayo Honorable Pio Wandai mondo donje wach mar keyo sitima e Suna East. Wan bende wachulo mana tax. Mano Engineer Victor Okuna. Fidel Obange bende wacho ni mosna jo Nyakach duto tero kamana inya Fidel. Ramogi TV madadi wuod Samson kawuok Gembar Kalare awinji makare gi min oda Jacinta Uma. Awuoro kaka mon koro rodho chuo maonge oruma. Trevor Chenro ler maratari e gwenge mag Rinya Awendo ma Harrison Airo. Kamano imore sirikal la winjo omany kaka giyudo rowere molal mapiyo mondo mi piny Kenya obed gi kwe ma omondi adiema kawuok Aedo Kanyamkago. Kamano ahinya Bernard Agiso wacho ni Ramogi ler obila ma Kenya ka endi ong'eni gimbe gin mana dhano kaka joma gisandogo. Kamano wadhi yo moro machuo kudugo bang' dakika matin.
Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kali kama Vieta, Linko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Krisi Moments ni kumake memories za nguvu, kueneza furaha, kushirikiana na familia na marafiki na kuinuana. Krisi Moments ni kuja pamoja, kujuliana hali na kumake memories. Equity iko hapa kujenga hizi moments za Krisi. Tuma pesa from Equity to Equity for free. Lipa kwa Equity Till au na Equity Card yoyote for free. Cha kupendeza zaidi, tuko na deals moto moto za kuchangamsha Christmas yako. Isitoshe, ukikwama, tunakusort na Easy Loan ama upate boostika. Tujenge Krisi Moments na Equity. A Merry Christmas and a Happy New Year from Equity. This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, Skuma Wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas, like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial *487*5# and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quickmart supermarket near you. Super easy, fast, and so convenient. This December 31st. Join us for a celebration and new beginnings with us from Inoro TV, Ramogi TV, and Citizen TV. Get ready as we bid farewell to the year gone by. Join us for an uplifting musical celebration with Kwa majina naitwa Edith Wairimo. Mimi ni Salila Njero. My name is Fredo Moni. Size 8 Reborn. This is Sanino Bless, a gospel artist from Asylum. Na manze niko hapa kwa invite for the Vuka Mwaka Party on 31st kutoka saa 4. We welcome all of you to come and join us. Karibuni nyote. Vuka Mwaka Party live on Citizen TV, Inoro TV, Ramogi TV, Viusasa and Citizen Digital platforms. Toga kwendithiria mwaka mweru mwega wa kirathimo. Hawi maber mar higa manyien. Happy New Year. Happy New Year to you Mutuyu. Ishenro mar Kalamindi kotelnu kod mama jakidhako malelo tokdhi kachiel Ana jako jakeus. wakwayonu Happy New Year. Happy Nyasaye ogwedhu oritu. Kamano kumketera Mogi TV ka wadhiane mbele gi weche matuch ka ni riwruok mar jodole gwenge mag Nyatike ochako chenro mar kedo ne ratiro mag joma chuo mamoko kuomgi ywak ni sandogi gi joma mine ma gidak godo. Magi ne oyangore kinde romo mar joma chuo motisi kaka Men's Conference mano bagi kod jodole gwenge mag Nyatike. John Juma ni waler mar wachni. Kuom kinde malach maino sebed ka ikete kedo kod midhiechego kaka lonje uma kid chwech majuko joma mine kaachiel kod nyiri e pacho kae kod piny mangima. En okang' ma osebed ka isiro kod ogendni duto
ma oting'o joma chwo. E seche ma joma chwo osebedo ka siro kengego ma kendo trogo mag joma mine kaachiel kod nyiri, komachielo gin bende gisebedo ka ging'ur ni gin bende gikalo midhieche mathoth ma oting'o lwenjego mag kit chwech to onge ng'ama osewuok oko mar konyogi. Mon moko be kaka chwo kama ma mimi ka dichwo ywak to dichwo wiye kuot. Chwo be wacho ni kigoyi kanyo wuogo kiwuo dhako no biro negi. Ywak ma joma chwogi giko to koro chope kom riwruok mar jodolo gwego mag Nyatike kendo jodolo osewuok oko mar kedo ni ratiro margi. Joma mon kod wong to yuyu gi ng'wech nyaka ka polis ite leng nang'o timbi goyi. Awacho ne joma chwo ni kiponi dhako no ingi gi ngufu koduong' imbe ka polis kot. Wayudo ni chwo nitiere ma mon goyo to gin ka mon gogi to giling' nikech gin gi wich kuot. Romo mane okelo joma chwo malo 200 ne obag gwego mag Kalir e sab kono ma Nyatike kama joma chwo ne yudo thuolo mar poro weche ma otene kod midhieche mag gikale ma oting'o gocho mag yudo ka wuok kuom joma mine ma gidak gi udi. An puonjora ka fwenyo ni kare ng'ama dichwo bende nigi rights mage monego bende no yudo bende kaka ng'ama dichwo. Samo tame mondo kiko wuo mondo wach pek ma entiere go kata kiko ywage emomiyo inwang'o ka joma chwo thoro dere kabisa. Bishop Elvas Abayo mar kanisano mar Living Fountain Ministry wachne gi yango ni joma mine osebedo ka koro sando joma chwo to thoth joma chwo koro ling' thi nikech wich kuot. Kawuono gibiro gichokore mondo gimbe ging'e ni gimbe gin gi ratiro kendo gimbe gin gi ywak ni mon ketho ratichgi. Tuono joma chwo ratiro margi mag keny gin moko midhieche ma joma chwo koro kale e ute ma gidakie. Gin ka dichwo chwanye to tamo dichwo e ratiche. Gin wang'o tamo dichwo e ratiche ma kae to dichwo fwenyo go ni nocha kaka lo juma chiel to koni ne chwanya emomiya tami. Gino hinyo dichwo moloya pat. Mano sando dichwo malich. Lipot mar Kenya Demographic Health Survey mar higa mag 2015 ne oyango ni kwan chwo mathoth kale lwenjego mag kit chwech ma oting'o mago ma igoyo ka moko bende rocho ratiro margi e yorego mag terruok. Lipot ni yango ni atamalo 27 mag chwo ma osekalo lwenjego mag kit chwech ema osebedo ka go lipot kama romo atamalo 46 to ling' thi. E kinde romono joma chwo bende oyudo puonj e yore mag dak makare kaachiel kod tim ma gintiere godo kaka joma chwo. Nitie gik ma ng'ama dichwo nyaka kaw kaka ng'ama dichwo responsibility mage kaka ng'ama dichwo e yore mag puonjo kata nyithindo. Nitie joma chwo moko mosebedo ka gin kata sama ji ni e dala to nyaka puonjo nyithindo giweyo ne joma mine. Ting' ma joma chwo nitiere godo e kedo kod mako yie mondo e kind rawere lwenjego mag kit chwech kod moko ma juko joma mine kaachiel kod nyiri bende ne omi pek e kinde romono. To wanwang'o ni kara chwo ema kos gigi zaidi emomiyo wakelo joma chwo mondo mi ging'e. George Juma, Ramogi TV, Migori. Gavana ma kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga kwayo jatend piny Kenya William Ruto kod nyawadgi ma Uganda Yoweri Museveni mondo many kaka itieko rocho arita e nam Lolwe. Kano loso e dho wadh Mangeri mayudore kar chung' od bura Masuba, Wanga owacho ni arita ne jolupo en yo achiel mar bero lupo ne nam Lolwe. Frederick Omondi miyo ler mar wachni. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga koro kwa jatend piny William Ruto kod jatend piny Uganda Yoweri Museveni mondo olosi kaka ginyalo tieko weche mag arita ma onjawre e nam Lolwe seche ma jotelo go dhi romo e kinde nyasi mar Piny Luo Festival ma idhi bagi e kaunti ma Siaya. The issues that prevail of security on this lake, we cannot fail to speak about them. The issue of security on the lake, we continue soon. We know that President Museveni will be here in Siaya together with the President of Kenya, together with Baba, who is going to be the President of Africa. We want this issue of security on the lake to be a major agenda when the presidents are here, so that we know that our fishermen, when they go to fish, they are not attacked, they are not taken away from their fish is not taken away by our neighbors. We want to be good neighbors to each other. Wanga oloso e sikund primar Mangeri mayudore e kachung'od bura Masuba South, kuma ochiwo osera 12 mag pidho rech ma ong'ere kaka cages ma omuonyo omenda maromo $30 million.
Cages go igeno ni dhi ting'o rech maromo 30,000 ka iwacho ni mae e yo manyalo medo yuto ne jolupo kod jopith mag rech seche ma kwan mar rech dok piny e nam Lolwe. Each cage will carry about 35,000 fingerlings, each cage at a cost of about 2.5 million, a total investment of about 30 million shillings for this bay, Ngeri Bay, to have these fish cages on the lake so that our fishermen are transformed from just fishermen to fish farmers. Given the challenges of climate change and what is happening within the lake at the moment, the reduction of the number of fish in the lake, fishermen are frustrated, they go, they come back. So I think this is a very, very important day for us as a county government, together with our fishing community here in Ngeri, for the support that we are going to be providing. Governor no bende owacho ni sirikand kaunti ma Homa Bay dhi medo riwore gi riwruoge mamoko mondo gimed chwalo chenro makare ne jolupo e nam Lolwe. We are looking forward to partnering with our private sector partners like Victory Farm so that this can be done in a way that continues to conserve the ecosystem on the lake. Jakom mar dhowath Ngeri William Munditi bende odwoko erokamano ne Governor Gladys Wanga kuom tero negi cages kowacho ni cages go biro konyogi e pidho rech kendo medo yuto margi. Gavana anatupenda kama wavuvi. Kwa kweli tumeona leo ametupea hii cages 12 ambayo cage moja itabeba samaki kiasi cha 5,000. 35,000 fish. So it will be good for us fishermen because we'll have our fish ready for market. We'll have money with us. Frederick Omondi, Ramogi TV. Ngware mar ndiga ne umbelach higni buora mokalo kendo ne ni yor chopo wuoth mapiyo kane apiko pok odonjo matut e gwenge mapacho ka. Bang' donjo mar apiko, ndigni ne ochako bedo manok ka dongruok mar nderni bende koro miyo kwan nyamburko medore e gwenge kendo dhiro oko and ngware mar ndiga. To mana ni nitiere ji ma pod omako motegno tij ngware mar ndiga kendo mane yorgi mar yuto. To ere kaka gitiyo tijni e lwasi mopong' gi piem kawuok kuom masinde matiyo gi mauta? Jafwambo marwa Millicent Adhiambo lero nowachni. E chuny boma ma Kisumu, yawuot luo ariyo magin joriemb ndik ngware kaachiel kod jowetegi mamoko e sekta mar bodaboda gwenyore gi ji, apiko kod nyamburko e konde duto mar bomano ka moro ni kod lek mare. Kowuok e kuonde dak mopogore kaka Manyata kod Bandani nyaka e chuny boma modich, Sami Otieno Ang'wen kod Victor Odhiambo kaachiel kod jowetegi mamoko ngimagi e tijni mar riembo ndik ngware nyiso mijing'o kod siniani e yor manyo momakore gi geno. Sami Otieno Ang'wen mong'ere kaka Jakogallo, jagni 35 kendo wuon nyithindo 3, oketo genone kuom tij riembo ndik ngware mochungoga e akek yo Mapatels. Motelo ne donjo e tijni, Sami mawuok Gem e kaunti ma Siaya ne en jagoranda kachiedh nade kod pek mar ngima bang' temo tije mathoth nomiyo oyudore riembo ngware mar ndiga e boma ma Kisumu. Na dala to abiro town kana an fundi bao. Nan fundi bao. Koro kana donjo e dala mar Kisumu ka ido ka tij bao tek. Omiyo no chopo kuma koro achako riembo tijwa mar bodaboda. Achake higa mar 2012. Sani pod ariembe. Asetemo piko tamore. Asetemo loan gi tamore. Omiyo nadonjo e business mar ndiga. Masani be ane jakom mar jondiga e Kisumu County ka. Are higa 2012, Sami yango nyondamo mane okaono noloko ngimane nyaka chil kawuono. Kata obedo ni yuto mare ne obedo matin e chakruok, noduogo doko jariemb ndik ngware mong'ere Kisumu ka gie sani en jakom riwruok joriemb ndik ngware mae 1,000 e bomano. Tijwa ni to en onge time ne, en olure kaka tich chalo. Anyalo wuok okinyi ka tich bet aduogo kata saa 5 otieno. Koro lure gi kaka odichieng' odhi. Mostly awuoga 6 taduogo saa 3. Monday to Friday to bedo ga maber, but weekends to bedo ga matek. Wuodh Sami kaka jariemb ndik ngware
okosebedo mayot. Ka oparo kinde mane oromo gi jowuoth ma onjwaria. Challenges tungeni sama ichako gimoto nyaka yudi challenge. Nikech sama iriembe ne jony matek kibiro ot be jogi be nika samoro be ka sani ka koro koth chweni otek koth ochwe chakru kinyi nyaka odhiambo. Ting'eni ma nyaka piny obed motwe kitimo kaditi. Moro na tingo customer moro taluora kode e town man wawinjo ni koro miya $1,000. Nono tingo boxi moro motingo battery. Koro ka chopo kode kacha to kan koro arite ni mondo miya pesa karang'ani en osoye kang'iyo betri mana ting'o ni karo wena mana kidi ei boxi kanyo. Kopogore gi Sami, sigand Victor Odhiambo, majegni 46 modak bandani, to ne ochakore kanotiyo e sekta mar jua kali kane pok odonjo e tijni e higa 2006. Victor chungo ndike e Akekio ma Kisumu dala, achiel kuom kuondego modichga e chuny boma ma Kisumu. Nono ang'atiyo jua kali, to jua kali ok ne chula maber. Nanyalo tiyo to pesa nindo koro kumia. Kora nono kacha na waste time. Koro na jika kamua bachako kondiga ma kondesa mar ng'ato. To akanega pesa moro ma yasis mona nyiew mara bed gumara. Odiochieng' Victor ma wuon nyithindo ariyo chakore sa 12 okinyi gi ikruok ne riembo ma odiochieng' duto are sa 2 okinyi nyaka sa 12 odhiambo. Odiochienge to kinyal wacho nikech kaka piny oru itenuru nadi. Seche moko uru maber, seche moko uru marach. Ka odiochieng' ber, kachaka na ansies ne dwa tich nyaka ang' sa 1 odhiambo. Anyalo uso kata gima 1,500. Mano ka tich ber. Seche moko anyalo kata mana kalo kanyo. To ka tich rach sana tanyalo uso gima 100, 700, 800 kae. Ok na iwacho pesa atis kata pesa en kod pesa. Makichoko go ot bende ji mora mora. Victor kwano pek ma en owuon okaloe mar nyono nyange pile ka pile. Kata kamano, owacho ni makete ng'ama ngimane ber kokwede weche afuong'o maliekore e wi bedo jagongware aming'a. Wach mani osir kod nyawadgi Sami. En adier ndiga ketwa wabedo mapich. En exercise mimonde gokinyi. Kidwa goya nyaka ang' jioni. Tuoche mang'eny bende ok nyal maki. Ok nyal bedo matuo. Inyalo bedo tuo mana ma homa kende, lakini tuo ma koro dende onyose chande ok nyal bedo matuo. Alafu gik moko makech ka bende ok ber kitiyo kode. Odwaro mana ni kata gimo kaka chak ema inyalo tiyo go imadho. King'iyo jondiga gin very strong. Awinjo ka jomoko wacho ni jondiga ok nyuol. Ni jondiga na kia ni koriembo ndiga mang'eny ni koro ok onyuol. An king'iyo donga an gi nyithindo. Koro one fate. Gokinyi nyaka imadha chai kabur kopong'. Sa biro be nyaka inyona kuon ma fine. Gotieno be nyaka igaga kuon ma fine. Kech tijwa ni to ken tuk nyithindo. Sama yudo ng'ama opong', samoro be yudo ng'ama randere. Ne Sami kod Victor e tijgi ne gigeno kuom jowuoth ma giting'o ahinya. Ka e boma ma Kisumu nitiere jowuoth ma pod ohero tiyo gi ndigni kar yore mamoko mag wuoth kaka apiko. Shughuli na mag town adege ndiga an gi osiepena moko ma bende konya biashara kage kacha gin gibe gitiyo gi ndiga. Kopen gima idhi gi ngufu ni nyone pole pole. Ma speed mare enomo control speed mar ndiga. Ma kukos accident gu ndiga tek moinga piko. Ndiga beta hero moloyo pikipiki nikech aneno ka better and safer than in terms of health. Aneno ko konya nikech ndiga ka wadhi mos onge gi koyo mang'eny. Koro ing'eni kata sani dong' neno ka rwako sweta nikech koyo. To pikipiki ka ng'arwako to kata maendigo ohingo kabisa. Koro koyo donjo na mang'eny. Nyono nyange ok en mana yor wuoth kende ne Sami kod Victor, to en kit ngima magidago mamiyo gi yuto pile ka pile e kinde achiedh nade magikaloe. Ranyisi mawuok en mar tich matek, kinda kod hero tiji kowuok Kisumu nyaka e konde duto mag bombe ma pacho ka. Onge ng'ama onge future e ngima waka. Man plan man gan agombo na bed gi Uber. Mane plan man go. An go siepe mang'eny ni kogona rambe maber. Uber biro ka. Tachulo mos. Mane plan man go so far. Ng'eni jogi be ok ginyal idhi tidum misutu. Koro za time abin be kaka jandiga kiseng'eni kae kumi yute
nyaka ibed ng'ama ler, nyaka iwuo gi customer maber. Speed mar ndiga ber moinga piko. Jodiga bende nigi respect. Bas, wacha kwa dhi yuyo moro machuo kendo duogi weche manyien bang' dakika matin taneno ote mag ka Belinda Dhiambo Nyarge Makala mano jaloko maro wacho ni jagod mesa wanini koya Ugenya Yenga Jael Obam Francis Patrick Awange Dorothy kod George duto wacho ni Ramogi ler koya Yenga mano Belinda Dhiambo Nyarge Makala jaloko maro wangini sani koro mor nikech ung'ini ni rusa lakini rusa chigni rumo Belinda ibro mana duogo kae ibro rocho wakawantire kagi gi Wilson Ochuka lakini wadwaro nawe maber higa mar 2025 Trevor Barak kawuok Kabolo anenu maler to wach meko ni timo nade yawa makoro lockdown oguogige matek manade imoso na minwa Emily baba wa Moses kod nyithiwa duto ero kamana ahinya Barak kawuok Kabolo mantiere kendo ka endi Kenny wuod Nyogana waneno Ramogi TV kan gi baba na James Ogea Alo kod minwa Mary Adoyo Nyogana kawan Kindu Bay Kotieno Gumba ero kamana ahinya maendi na Gwambo maya Homa Bay County Karachuonyo wacho ni Ramogi ler kabisa akwayo hayo maber ne jo winjo duto te mag Ramogi Nyasaye oritnwa ero kamano wacho ni sani koro watigni tiku higa mar 2024 wadwaro nu hayo maber higa mar 2025 mondo mi Nyasaye ogwedhu koro bang' dakika matin waduogo gi weche mag tuke kike dhi mabor ahinya. Kick off 2025 in style at Dubai Shopping Festival. Now View Travel. Join our 6-day shopping extravaganza from January 5th to 10th, 2025. Experience a desert safari and marina cruise with dinner, photo stops at Dubai Creek Harbour and Dubai Frame, and shop to your heart's desire. Starting from $1,295 per person sharing, travel visa included. Book now. Limited slots available. Anza mwaka na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. The Messiah, people of Israel are expecting, is about to be born. The prophet spoke of a king who would save the world. Look how big and bright that star is. It's a good star for he who knows how to read its sign. The shining of the star symbolized the birth of a new dawn, a new king. What's his name? His name is Jesus. It's impossible. I, Herod, am the king of Israel. This Christmas, stream the story of Jesus, the long-awaited Messiah, sent to the world to gain the way to spiritual happiness and to grace. Bless the Lord, for he has visited and redeemed his people. Enjoy these inspiring stories of Jesus, a kingdom without frontier, only on Viusasa. John Gilalai bin Bethlehem, Mumama ler wachonwa. Wod Maria Yesu Kristo, nonyuol chieng' Christmas. Mondo mi iyud wenda mar Wuod Mary kaka sikiza tune mari, idio *812 *784#. Parie ni Ramogi TV e od jothumbe duto. Bas, tutaka weche mag tuke ni ogaye mar Azimio Raila Odinga otimo limbe alap Masiaya Stadium ma yepo mare dhi bedo tarik 2 dwe manyien. Raila mano wuotho gi gavana Masiaya James Orengo opuoyo okang' ma osegoyo sirikand kaunti Masiaya kowacho ni rumo mar pauno dhi kelo dongruok ne jo Siaya. Alapno ibiro yaw gi tugo ma kind Gor Mahia gi Kitara FC ma Uganda tarik 2 dwe manyien. Motelo ne mano, gavana Orengo nyocha osingo ni yepo mar alapno idhi yuore gi jatend piny Kenya William Ruto
kod nyawadgi ma Uganda Yoweri Museveni. Tim mar Alego Football Club onuo lwetgi higa ni okombe mar paka mielo futa bang' loyo Ugenya FC gol 1-0 e tugo manogo KMTC Ground Siaya. E nus final mar tukego ma isiro gi okil Willis Otieno, Alego FC noloyo Game FC gonde 8-7 kokalo e opich achoma. Ugenya komachielo noloyo Usonga FC 5-4 kokalo e opich achoma bende bang' wuok amodhi 0-0. Kanoloso bang' tugo mogik, okil Willis Otieno puoyo timbego duto noyuoro e tukego. Kosingo mar medo siro tukego pile ka pile. Nochiwo mich mag omenda ching, okombe kaachiel kod opiche kod uniform mag tugo ne jotimbego eko. Achiwo zawadi ne ji te mowuok modhi e pap. Namba 1 kata yudo mang'eny, ng'ama ok oyudo bedo namba 1 be yudo mana mare maber. Ma kila ng'ato wuok ka kong'eyo ni talent mare bedo rewarded. Alego, an kodu gi lweny. Ok unyal win gini 2 years in a row. An nagombo ni gini mondo dhi game kata Ugenya. To chal malego kendo koro kawe kaka ne gikawe higa mokalo cha. Un bende jo Alego, uikru. Kokutang. Tubro neno. Agonu erokamano kuom tuke maber. Ikruok oseketi ne tugo e round mar timbe 16 e tuke mag Ongola Super Cup ma osebedo ka dhi nyime Ndhiwa e kaunti ma Homa Bay. Round ni dhi chakore ayanga tich abich jumani motelo ne final ma ibiro go chieng' Jumapil tarik 5. E tuke ma tich abich gin kaka Onyango Rabala FC madhi tugo gi Talanta FC, Koduogo FC dhi romo gi Akala FC, Sungura BFC dhi tugo gi Kuoyo FC, Sungura AFC dhi rakore gi Rangenya FC ka BBC rado gi Attend FC. Radienya FC bende oikore ne tugo gi Kome FC e seche ma Sangoro to rado gi Ndhiwa Kwach FC. Tugo machielo dhi bede kind Kiawa FC kod Unga United. Tukego mar Osir kod Victor Ongola ochopo e gikone chieng' Jumapil kama joloch dhi yudo mich mopogore opogore. Bas, mane kama we chenro maromoro imore wakwayo ni higa manyien maber higa mar 2025 aning'e ni kaka pile an ga jado koro samoran ka samoran kocha koro kiny adhi chomo Citizen kase donjo Citizen koro ang'eni abiro duogo kaendi ka Nyasaye oyie higa manyien. Wakwayo nu hayo maber mondo wi Nyasaye ogwedhu ni jober jo kama ubed jomoherore kendo wabed wadongre kamoro achiel. Wawacho ga pile ni wan wahero mana dongruok maonge dondruok. Okamano, mad Nyasaye gwedhi na wiga mar 2025 kendo chame maber, chame gi kwe, gi Nyasaye bende kindu kanyo. Wilson Ochuka jaka Buoch Kobita, e jaloko marwa an kaka pile nyinga Trevor Ombija. Jahandingo panga jonyakachi deno Ombija taya, nyakwar guok ocha pesa. Unindo maber jo kama, hayo maber mariga manyien.